10,000 masomo e skunde ji giwegi e kaunti ya Mombasa oyudre kama tek tok riembgi e skul nikech pok gichulo omenda mar somo. Riwruok mar skunde ji giwegi wacho ni tend kaunti ya Mombasa ne osingo chulo mohewo siling milion 40 higa ka higa higa achiel mokalo ne skundegi. Ka kata kamano chudo gi pok otim. Sechego jonyuol to dwaro riside mane otim godo chudo. Jatend migawo mar Mombasa Mbwarali Kame rwakore to wacho ni chudono odeko nikech pok opuodh bajet mar omenda mantiere e od bura ma kaunti onyiso jonyuol mondo mi oter nyithindgi e skunde mag sirikal. Na tunakutegemea wewe gavana, utuangalie kwa jicho la upili kwa hapo, manake watoto wetu ndo wanateseka. Watoto wetu sasa hivi wako majumbani. Kama vile unavyojua dunia hii ina kuna changamoto nyingi sana za kuwadanganya vijana. Na tungependa vijana wetu wawe katika hilo, katika dimbu hilo la nini? La mihadarati. Viongozi wengine wa county ni ya kwamba pesa zishalipwa, sisi kama wasimamizi wa mashule ndio tumeshikilia risiti na tumekula pesa. So tungependa iwekwe bayana kama pesa zimelipwa, isemekane vizuri ilipwa kwa nani, shule gani ishapokea. Parents, wherever you are, I want to plead with you. Please don't go to the schools and harass the owners of schools, harass the principals, because we are all waiting. We know our governor will keep his word. Ambacho tumeamua kama department, kila mwanafunzi tutamwandikia check ya ile 5,000 tuliyoiahidi after supplementary, ambao kwamba tunaitarajia any time from now kwa kupitia county assembly inaongozwa na Speaker Harub, ikipitishwa kupeleka pesa kama hizo katika mashule yetu. Gweng' ma Maraba e kaunti ma Kakamega.